luoro kod buok te nyaka kitanda mar midekre. Kodhi nyime jolupo matiyo gi nam lolwe e kaunti Homa Bay dwa ni nikech chike matayo chenro mag lupo bed machal e pinje mantiere Afrika ma ugwe kaka achiel kuom yore mag tieko wach sand ma jolupo yudo kowuok e pinje mag libamba. Jolupo masubo osebedi ka imako gi obila mawuok e piny Uganda kinde mag dhi nyime gi chenro mag lupo gi ketho mar kalo kiewo kod ataro mag chike lupo ma Uganda. Jakom dhowere kaunti no Edward Oremo kod jatend piny Kenya William Ruto mondo yotudre gi jowetegi ariyo mag Uganda kod Tanzania gimany ka ginyalo keto chik magayo lupo e nam lolwe obed machal mondo sandruok ma jolupo ma Kenya osebedo ka yudo otieki. E Kenya koni watemo kabisa ni mondo jolupo wa odhi nam kod solar lamp nikech wayudo ni taya machon manigo gi mafuta cha achiel okelo masira, namba 2 bende weche mag environment oko ber ahinya, to namba 3 bende en very expensive kaluwore gi garambo mar tich. To iyudo ka Uganda to wacho ni solar lamp no ok gidware nam atol. Onego giketi mise mar keto chike duto mondo bed machalre mondo chike matuomore kaka masepimo mar taya. Wang'ado tong' wadhi weche matimre e pinje